Mathieth Dr. Uma Oluga otelone chenro mar ndikruok ne okumba mar SHA e kaunti ma Migori. Watudore achiel kachiel gi George Juma ma bende nyisowa ni ndikruok ma kamano nosechakore seche motelo kendo koro dhi nyime. George, kinyalo winjowa, inyalo nyisowa ni chenro mar ndikruok ne okumba mar thieth mar SHA ochopo kama nade? Kamano Milton, kinyalo neno to kaka nyano kantiere chenro madhi nyime mar ndiko oganda okumbano mar thieth mar SHA ama bende nyaka sani otele kod jagoro mongiore Uma Oluga ma bende oten kod gavana ma Migori Chileko. En chenro ma bende gigeto ji oganda mondo ugo kar rombgi mondo koro gindikre e chenro mar SHA. Nyaka sani kaunti ma Migori mangima mana tamalo 40 mag oganda kende ema osendikore e chenro machal koda mae. Ka bende penj mathoth madhi wuok en ni to kwan ni pod ni piny ang'o mosetiyo to japiny nigi dwaro magi kauto ndiko chenro ne. Adwa ni kapok awuoyo kod mokom jotelo ma wuok kuom SHA wawuo kod japiny mar ng'iyo ni to chenro ni tero gi nade, ang'o mande gidwa ni mondo loki mondo chenro ni koro konygi. Adwaro ni kichung' ka king'iyo kachacha kichako na gi nyingi mana machuok bisendikori e SHA to nyaka nindikri e SHA bende yudo services kata yeche mag thieth kako winjore to midhiero mage ma gini pod nitie godo. An gi nyinga iluonga ni Charles Osewe, an jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Daer na wach ni an osandikra ne SHA to wasabedo gi challenges achiel ariyo adek moko. Mokwongo iyudo ka nigi ni en online, itimo online registration to samoro iyudo ka system ne piny. Koro samoro ibiro thieth pod ikone ni system ni down. Koro iyudo ka okawo seche mang'eny kabisa. Mar ariyo iyudo ka jopiny ok ong'e mang'eny about SHA. Iyudo ka oko cover gik mang'eny. Ka isetieko thiedhri gi SHA to ang'iyori oko ni samoro idhi ng'iewo yath oko to iyudo ka SHA no koro ok ong'iewo ni yath. Mar adek wan gi challenges ne iyudo ka jopiny ok nitie gik mang'eny ma ging'eyo to wadwaro ni mondo tim public participation nyaka e gweng' piny mondo jopiny ong'e maber ni SHA ni en ang'o to chung' ne gang'o gang'o. Awinjo ka ji oywak kachacha ni chudo mar higa achiel ahinyo gi ahinyo. Ok en kaka in owuon chudo mar higa achiel madhi mbele ni in oteri nade? Chudo to hinyowa mana gadiera nikech yuto opogore. Ikone ni chul kata mana siling 7,000 e higa. Igeni gini ne ber ka gikete kaka chon nikech chon inyalo yudo ni chulo siling 300 e dwe. To iyudo ka challenges koro betie. Koro wakwayo ni mondo mi gilos gi come up with a system moro manyalo miyo japiny chulo gini kata mana dwe ka dwe kata every 3 months to gikete pesa no mondo bed malo nikech yuto dhano opogore. Kamano wayakawa apisa mar SHA adwa ni ichori kuja kidogo zunguka hivi kuja. Just briefly ukiangalia pale nimeona watu wanalia kuna shida mingi kwa SHA. So far we are at only 40% Migori County. Issues of internet has been raised. Issues of payment for Auli has been raised. Basically, SHA, what are we doing just to make these services accessible to all Kenyans? As far as I know, the office, my name is Patrick Opondo Baza, team leader in Migori County, SHA office. I would actually say what he has said is that at the moment, Migori has done very well at 40%. And the registration is actually ongoing. Is one of the counties that we have realized very positive response because of the good work and because of what SHA is doing to our community in Migori County. So the registration is going on, and the good thing about it is something that you can handle at your hands. *147#. You can register, go to one Kenyan, is asking an ID, you indicate your ID number. From there, you'll just realize that you are registering your members, you are registering your family, your spouse and your kids. So it's a very simple thing, something at your phone hand. If you have a phone, everything's okay. If you have data, everything's okay. Issue of internet, just finally before I bring the Chief Officer of Health. Internet, there are areas that are claiming that you cannot access this because of internet. Now the issue of internet, I would actually say this. As a team leader in Migori County, I would request, if you are not able to register because of the internet, come to our office. We shall assist you because we are not able to go to the other parts of the rural places. Come to our office, we will assist you to register very fast without the issue of internet being a problem or a challenge. Thank you so much. Chief Officer, Manamachuok Kidoluo. Chendo mar SHA dhi nyime. Lengo maduong' en oganda te nyalo du thieth, universal health coverage. En plan mane mutigo jomoko mae jok mochan ma ok nyal kata ndikore to ok nyal chulo pesa michulo per month kaka sirikal. Kaka sirikal wan gi chenro maber
Ginyinga an Samuel Atula, Chief Officer Medical Services, Migori County. Nitie jo piny ma jo chan ma hinyore kabisa, samoro gin disabled gi tuoche mopogore opogore. Kaka sirikal wakao chenro mar timo nonro, watim assessment e county mangima mondo wang'e ni gin ji adi to gin kanye. Ka wasetimo mapping wakete budget nikech wan gi extra budgetary allocation ma wadhi keto supplementary around October ma wanya keto waluongo gi ni indigents, jok ma ok nyal. Koro gina special key population manyaka wa target mondo giyud yueyo samora mora magibiro kae yudo thieth kamora mora e osiptende mag Migori County. Kwadhi kwatieko 40% atamalo 40 mosendikore. Nyiso ni atamalo 60 chal ka gima tiyo gi pesa ofuko gi out of pocket expenditure. Okang'iyo ne out of pocket expenditure chalo nade to chenro mwatimo ni wageto ndiko ji maromo nade e kinde maromo nade. Adwa miyo ranyisi ng'ata ma pok ondiko timo registration, adwa miyo ranyisi gi miyo manyuol. Sani kidhi osiptando mora mora ka itiyo gi pesa ni ofuko en siling 11,000 kigolo cash. To ka itiyo gi SHA to samoro itimo SHA ka en jachan to iyudo ka inengichul 300 dwe ka dwe. Mano kigo gi dweche 12 en 3,600. To mano omiyi cover chakre kisenyuol nyaka nyathini dongi mobed ni onya chiemo. Koro mago e benefits ma SHA monengo jowa okaw thuolo ni gitim registration. Out of pocket expenses expensive king'iye in the long run. Kawei dispensary wan go mathoth. Bende chenro mar SHA tiyo to be wan gi manpower. Kech moko dispensary moko wan mana gi jathieth achiel kende. Ere kaka matimore kuonde dispensaries? Dispensaries wan go 143. Gi sani 128 tiyo gi SHA kendo tiyo makare. Yes, wan gi challenges mag staff, nitie moko man gi jotich achiel. But kata kamano pod osepuonjgi gitiyo gi SHA kata gokinyi ne gin kawuono. Lakini wambe kaka county waketo mpangilio, waketo pesa maber, wadhi timo recruitment maduong' around October, mostly for healthcare workers. Kendo wadeo joma tiyo be sane mondo wamiyo gi promotion gi redesignation. Ero kamano atiko kodo kamano nya kinyalo winjo duond japiny ywak ma japiny to ahinyo wechego mag chudo mar SHA ma iwach ni chudo mar higa mangima hinyogi kaminjo ka bende apisas mawuok e migawo mathieth bende koro lero ne moko kuom gige gin moko kuom gig ma bende koro giloso ka bende ageno ni kinde madhi chien ma nyime ka wabiro thuolo ko jagoro mongirore Oumo Luga ma bende koro biro wuoyo to ahinya weche moko ma bende koro ywak mosigol ka utende kod SHA bang' chino machal koda mae. Ero kamano